Komachielo en ni johala kod jodak e boma Migori ywak ni kuonde ma ichoke taka e boma Migori oket machiegni kod kuonde timo ohala kod kuonde ma oganda odake. Gino makoro keto gi kama ng'awo mar gamo tuoche. Ripota mar George Juma otwako johala go madwa ni tend kaunti omany kaka resogi. Bedo ni moko kuonde go ma ichoke taka boma Migori tiere machiegni kod kuonde ma itime ohala kaachiel kod kuonde ma oganda odake osebiro kakelo ng'ur e kinde ka kinde. Kalwe ko johala kaachiel kod moko jodak e boma Migori mokum kuonde gi ma ichoke taka boma Migori kakoro pok otergi e kuonde monego bed ni iwitogie kawo kinde malo kata dweche 2 kata kakoro pok ogol. Bedo ni kuonde gi ma ichoke taka koro oket machiegni kod mokum kuonde go ma oganda time ohala kaachiel kod kuonde ma oganda odake gisiki oluoro ne oganda ni dekoro gigam tuoche. Kwayo sirikandwa mondo golnwa taka ni kae, taka ni hinyowa. Kaka an aja biashara atedo chips kae to wan gotel. Wahinyore kendo wahinyore mang'eny. Customer ringo te to biashara ni gimoro amora e school fee e chiemo. Nwakwayo chilo, wan jogi nwagoni kura, timnwa ono. To kae onywandore, koro nwakwayo sirikal. Yie mondo bigolnwa taka ni. Taka ni wasebedo godo for 5 months. Customer ok nyal biro, wan gi nyithinde dhot ma wapuonjo, wan gi school fee. Nyithindo gi dwaro chiemo, nyithindo gi dwaro ni mondo rwakre. Koro sirikandwa wakwayi ni kiyie bigolnwa taka ni hinyowa. Mokum johala e boma Migori ywak ni bedo ni kuonde ma ichoke taka gi koro ket machiegni kod kuonde go ma gitimo ohendnigi. Koro osemiyo kata mokum jonyiewo koro we nyiewo kuomgi nikech alwora ma ochido. Customers kata manyalo donjo ka koro onge. Waselalo pesa ka modhuro maromo 100,000 kaluwore godumbwa makethore kae. Akwayo niya, ukonywa mondo ugolnwa taka gi kae. Sani taka gi nigi 5 months kae. Ne uru jogi osu girane taka ni kapok koth ochwe mar El Nino. Nekes ka koth obiro ka mar El Nino to pigni te odhi onyinjo to pigno te odhi aora Migori. To aora Migori ma jopiny sani tiyo godo nekes pi olal Migori County ka to pigno be ma ji modho. Waneno ka tuoche machalo kipindupindu, tuoche mag ameba, mag diep dhi goyo japiny. Tunahofia na ugonjwa ambayo inaletwa na takataka kama kipindupindu. Maana chakula ziko hapa, wateja wanakula hapa, na inzi inatoka hapa kwa takataka ikikuja kwa chakula zetu. Serikali tusaidie tafadhali. Jodak boma Migori ywak ni migawo mochung'ne alwora e kaunti ma Migori kod migepe mamoko oserem keto okenge makare mar neno ni ler koro bedo kinde ka kinde, to ahinya neno ni kuondego ma ichoke taka kakoro pok otergi e kuonde monego bed ni iwite taka gi koro ber kigolo taka kuondego e kinde ka kinde. Holding size gi mamoko bende igero gi jomoko mwakia. Oger gi ma very shoddy. Sani kidhi kata yudo ka holding site manitie chiro ka omukore. Kiwite takataka to takataka pukore. Sani takataka osaenea nyaka dukni ma ji time ohala. Kumoro mo nyaka kuonde ma ji timo ohala. Otende gi gimoro amora. E duoko mar apisa maduong' e migawo malworo e kaunti Migori Dalmas Odero wach ni chenro mar golo taka gi dhi nyime ka nyaka sani gisetieko golo taka mayande ne okunore e boma mar Rongo ka chenro mar golo mag boma Migori bende koro dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ya George Juma, wadhi nyime ka jopur ma